Ma and Duond Onagi. Duond Onagi TV. Duond Onagi TV. Adundo Jaluo. Waburo wach. Kaka oganda. Watuak. Kaka jo otachiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche maga. Siasa. Dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Duond Onagi TV. Adundo Jaluo. Ma and Duond Onagi. Mana kamano de koram gajon kamora mara bicara kapsul makin de maro kitchen Ramadan lagi ceng makin de kaje cakre ceng teach nyaka ceng teacher beach kamu pongo do kapsul makin nama goro kamano madunga nya na bonga nya kalaga nya search polo ge pinyu mlatun macalo kona kamande mala machokorom kendo atwage juto te weche go bendo sebelum kamulo ganda akona gikoni from the long kawunen to teacher vitare ka video di mara puro ga ngare ko puro kala ushel kon kan de kacha ko mulwora Peterlis Ogendo mutum da kacha wuce go mago konyo mond wudini from Duond nyanza mangima kacha ko pinkanya mangima wadi ko den baka kan ko ni soni to gesan mabede koro siasa chopo kama bede koro di yiro from Duond siasa to nyawa to koro chama na de kacha ko jomo bede koro siro kacha chama mara ke rubili ambuke from Duond be kete mali chuna TV Adundo Jaluo kama ta channel and Steve James aka Nyakwa Nyarunyu One kande kacha koda bende wote mabel wadi mi kati kono Duond kono ndio wakacha wote maji wadi Facebook page Onagi TV TikTok page Onagi TV kati will ma subscribe YouTube channel maroma Duond Onagi TV wacha ko channel ni yono machano koda kamandi mekete mane Onagi TV kono Duond kande kacha ko mulur Peterlis Ogendo mabel chunde kacha wote ko magna na channel ba liete o twal yono makare akoto makere mo sinito ichiona Achio maber ahinya Steve. Achio maber ahinya Steve. Goero kamano Nyasaye kuom odiochieng' ma kawuono. Kendo kuom gwela kendo rwako e twak ma kawuono mondo twag kendo wawach weche mowinjore ne nyikwa Ramogi. Goero kamano maduong' ahinya. Nopango chenro ni odiochieng' manyoro kata kalure gik moko nyalo geng'o dwach dhano. Oganda mabende no nyama godo chino no godo thuolo machalo kaka kamano bawagiro kamano nikech chake do thuolo mari mabomba Erokamano ahinya. Ya nyoro ne owinjore mondo wabed gi chenro odiochieng' ma nyoro but mana kaka iwacho kaluwore gik mok nyal geng' ne dicho bedo mang'eny matin momiyo ok otimore but ago erokamano Nyasaye ni odiochieng' masani okinyi masani koro wachopo ka at least mondo
joma ne nigi geno ma gombo winjo weche kata twak pod nigi thuolo mar timo kamano sani. Erokamano kwachako wan ga gi ngero ngero ma kawuono dongo nobedo piny e tie yien amogo ngero kacha ne chako chon olodhi ka juoga. Chako chon olodhi ka juoga. Chako chon olodhi ka juoga. En ngero ma is common. En ngero ma ji mang'eny ong'eyo, ji mang'eny jatiyoga go. And apani en self-explanatory, and everything he wants to do, better start early preparation. Nyalo miyo konyri e gimitemo timo kata idwaro timo. Erokamano kwachako bende gi mana kama bende nowego cha nyiso ni gisecha ma bende chalo kona kama ndie e chenro magi dina tutho to ne mogu. Okay, gisani Nyasaye osetelo e gik moko duto te ma osebedo kwa timo. Teamwa mar Widows Empowerment Program, wan gi a very big team, and nitiere jatendwa e team no ero. Wan gi iluongo ni Victor Ayugi. Victor Ayugi is our chairperson and is our team leader, Widows Empowerment Program. And we have got our patron, PS Dr. Raymond Omolo. Dr. Raymond Omolo osemiwa tich mayot kabisa, momiyo gigi te osetimore kata mochopo kama koro chope. Victor Ayugi ma ben jatendwa e program mar Widows Empowerment Program be show a lot of leadership qualities and skills mokonyowa mabe gino enea kako enea ni. Kwachako mano wan kodi kacha chami nyiso ni nitiere program so bende obimedo mopogore kachiel kod chiwo mag gedo ne mondo liete program so bende mag somo ma bende chako siro chutho ni nyithindo ma bende ochako. Gima timore maduong'. Last time we talked ne wawuoyo about gik mwasetimo. Of course moko mong'ere maduong' kabisa en wach gedo. Raymond Omolo osegero udi mang'eny kabisa ne mond ruodhi all over Kenya, because wasetime kamora mora, and we still continuing to do it. Last week but one ne yao ot ne miyo moro Bungoma mane onge ot. We've done it in Western Kenya, we've done it in Rift Valley, we've done it in Ukambani, we've done it in Central Province. Wasetime Nyanza kama ng'eny kabisa, and very soon we're also going to do it in Voi, which is in Coast Province. Koro program mar Widows Empowerment Program en program momako piny te, and nikech mond ruodhi gi kale same problems, challenges ma affect mond ruodhi ma Coast is the same gima Nyanza, is the same gima Central ma Western. Koro Raymond Omolo kane on bedo gi maono mar ng'iyo kaka nyalo konyo mond ruodhi gi, ne ok odwar bago ahinya ni koro wabedo dala kone ahinya, but at least mondo nikech wayudo request mang'eny, wayudo kwayo mang'eny mondo watem chorore mondo wadhi oko kono. Kamano maduong' ahinya kod Duond odwar kane kachiel kod moluor Peterlis. Ne bende nitiere gino bende ne uchako kacha mar tiego nyithindo kutero gi piny mar ngima. Sani mana kaka wacha, sani as we speak nitiere students moko ma still doing exam. I think once the exams are complete, once we are totally done with the exam kabisa, then I think kanyama koro bro chiwo way forward. Nitiere court mosade? No, there are some osetieko. And again, the condition was you have to pass. Examiners gonna work Germany, they came from Germany. Magibiroka, and manakaka peny mora peny duto teme timo. You have to pass. Nitie joma nose kalo moko moyudo certificates, nitie moko mapod timo peny sani. Koro warito mondo gitiek kiro te to wang'e ni jadi mokalo mondo wang'e kaka inyalo chwalgi. Mopogore gi mondo bende nitiere gara chenro moro ma bende mondo mar neno ni nitiere nyithiwa ma ya kadi kama bende tero tiyo local the only problem we had was that one, nikech
Igani sama ji dhi loka kata ng'ato dhi loka, one of the biggest challenge mantie en ga language barrier. Jo nyithiwa makaluo ka program mar German program, at least gipuonjre dhok mar German. As I speak to you, there are some currently they're also tutoring other people from, for example, the German program ngene kichako nitiere level A1 kanye michako go. Some of them nitie joma gipuonjo to gipuonjo at level mar A1. As we speak, as they wait for others mondo tiek penj, at least gimbe gimedo tiegore to giyudo gimoro matin. Nitiere jomoko ma have gotten that as an added advantage in jobs magi apply kata mag hoteliers go. Iyudo ka samo chiwo certificate ne mar foreign language me added advantage over others masamoro ne okoyudo nafas mar timo mar bedo gi that otiko kata certificate mar ni ong'eyo dhok machielo mopogre gi English gi Kiswahili. Koro moko nitie moseyudo nafas e otende moko madongo, at least miyogi nafas no ero. Koro ne en an opportunity ma ne onego bed ni konyowa yawo yore mang'eny kabisa. Magi nyithindo go ka gironda mkoso ka mana nyithindo ma mine ma timon Duond. 80% I can say ne gin nyithindo gin orphans. Partially maybe and all total orphans. 80%. Yeah. Okay, we are waiting for completion of exams mondo jogi te otieki, because we can't do kwanya chako kawo jomoko kendo to joka pok otieko penj gi te ma gitiek te mondo wang'e ni jomage madhi. Koro kwasetiekre gi joka koro eka wakawo machielo. Yeah. Ka penjo ng'ato nyalo gombo ng'eyo samoro ni to mopogore gi bende gedo ne mondo liete tero bende ni samoro liete yudo tiegruok mopogore bende nitiere kaka samoro empower nikech iyudo ka adieri en gi chiliel ma samoro ok nyalo deno bende kata kugero to kaka onyalo yuto kaka onyalo chiemo samoro en one of the things wasebedo kwatimo, we don't just build a house. Actually, sama ing'e ni ng'ato otame gero, odak kamarach, nyiso ni onge kata nafas kata yot mar yuto. Koro sama wagero ot, we make sure number one ni wa furnish ot. Mondo koro kik bet ni ot osegerne maber, ot ler, to onge kombe. PS Raymond Omolo no instruct wa ni mondo wamany kaka waketo ne kombe, waketo kitanda, waketo gimoro amora. Kama chiegni gi stima, bo watemo waket stima. Tok kanyo kwasetieko to seche mabiro yawo ot to most cases iyudo ka wachiwo pesa moro matin, wabiro penjo miyo to ohala mane manyalo timo, at least mondo ji kimugo e kimaisha tu, at least oyud gima onyalo timo mamiye pesa, at least moko onyalo survive on a day to day basis. Wayudo oseyudo mine moko ma sama nwagero ne ot to en ot oloko ohala mar rech, koro nitie some capital ma obiro bedo boosted go mondo at least ohande cha omed bedo motegno kapo no ohala ni dalwar. Koro mano wasebedo kwatimo, most of them wasebedo kwa boost ohandgi. Yeah. Nitiere bende chiedh nade ma iyudo ka samoro bende kanie, iyudo ka dhako samoro choro setho, nitiere gino bende samoro kata inheritance iyudo ka imako gi ratich samoro bende rights mar ka giyudo chiko mwandu gi lope gi kata mana kianyuola chutho to jogo bende samoro dak e gwenge. Anyuola thoro ga chako gi kendo mag tije bende utimo ne kata some legal justice moneno giyudo ratich. Yeah, that's something we've been trying to do. Most of these issues kata cases they're so common. They're so common and they're everywhere. Mana miana wacho ni shida kata chandruok mon liete kale chalre te. The same cases go wasewinjo gi Nyanza ka, wasewinjo gi Western, wasewinjo gi Coast, wasewinjo gi Eastern Province. Kama iyudo ka jaduong' nosetho koro either iriembo mama no chiliel no wuog e dala no or tamruok miye kare mondo tim nade. Nitie some cases ma we've helped at least mo konyo mo duoke kata pogne share ne.
nitie some cases moko ma nitiere gi most of these are legal process. Nitie moko ma wasetemo ng'eyo our lawyer Joshua Nyamori watemo ga tudrego mondo wang'adre rieko e yore kaka inyalo kony mond rudhi aina gi. Nitiere some like one in Sori ma we went on our way piesre mondo mondo dhi zoni way mo onyiewo ne lo mogero ne ot mo manyo ne gimoro amora. Yeah. Yeah. Nonyiewo ne lo mogero ne ot. Yeah. Mo furnish ne ot. Mochako chul ne nyithinde school fees. Mochako nochul ne school fees manyi gi uniform. Chako miye gimoro at least matin mar manyalo ginego e biashara. Yeah. Wecho go mag empowerment kata timo na empowerment kanyakla magolo kurano ka samoro do ka timo empowerment mag chama bende chega go timo empowerment mag agone gera mag owandi kanyakla. Of course gima watimoga ma we do every week because we don't build houses every week. What we do every week, every weekend, we try and boost table banking activities mag these women groups. Because when we meet them, we meet widow groups. We don't just meet widows, one widows. You must have a group registered. Kwa ngene group ni iluongo ni Onagi Widows. Onagi Widows nigi certificate. Negi register higa makama. To gin ji makama. To bro oro team. Mabro bire pre-visit. To ng'iyo to nagin to akanye. Wakwadwa no wuoth mang'eny nubi kuma wantiere. We will come at your doorstep. Wabro kama chiegni kodu. To wabed kodu kanyo. To wago mbaka. To wang'e ni nyalo wawinj wecheu, tumbu winj wechewa. Iye kanyo ero, wabro chiwo gimoro monyalo konyo e table banking. Wanyalo konyo, unyalo holo matin to nyalo timo gik mgachiel ariyo adek. Mano kind of empowerment mosebedo kwatimo for the last 4 years. Yeah. Aking'iyo kaka samoro yudo ka regions nigi problem opogore kidhi kacha samoro wacho ayudo ka mond gi kacha samoro ginyalo bedo gi problem ma gige mabedo ginyalo pogo mchele. Kidhi samoro ka Migori in gi chandruok mopogore gi women moko bende koro lalo ngimagi to makunyo bol. Kidhi samoro kuonde ma bende nigi nam, alwora mar nam timo ma bende samoro chandruok ma gin godo kaka ginyalo yudo kata samoro omenda gi gik machalo koda kama. Bende nitiere kaka samoro dhi tung'iyo ni alwora ne to dwaro ang'o kumiyo gige bias mag tich. Gima timore, nitiere when we meet these widows, sometimes in a group nyalo romo ji around 30 plus. Kwaromo gi group no, to gibro wacho gik magitimo in the table banking activity. Ka en group mabe samoro most of them timo kuma kwadhi kuonde moko kaka Migori, ibro ka moko nitiere ere mag Uriri, Awendo, bro ka gin jopur. To gibro ng'isou. Winjo. Koro nikech it's very difficult mondo ikony ng'ato individually. Wabro manyo negi omenda. To iketo negi e group gino. Koseket negi e group gino, to ginyalo konyore ka giolo. Ng'ato nyalo kawo to dhi to oolo to nyiewo go kodhi. Oolo to dhi okawo go fertilizer. To timre nade. Ka fertilizer motame mondo kik oyud monde, to nyalo olo pesa kacha mar fertilizer gi kodhi. To ng'i kaka onyalo kako nyalo konyore e puothe ero. Ka en moko maloko rech, waseneno magi kawo pesa to gichak gidhi to giduoko. Okawo to dhi to owaro go rech, owaro gik modwarogo, kosetieko to bro duoko. Nikech jogo ok bi kete gi pressure kaka Shylocks, ok bi kete gi pressure kaka jo Masai. Iwinjo nikech maka jo mong'eye to ng'e situation ne. Yeah. Structure maru ni chalo moro ng'ato nigi shida Migori kacha. Kendo nigi offices kata kendo ni chung'we go. Yeah, wantiere gi coordinators wa. Like Migori, kawadhi Migori, we have got people kanyo. We have to call them most also per constituency. Yeah. Nitiere jogo ma wacho ni chopo kuom tek samoro. Dwaro mondo timarambe kata nyimbe gi jola chila de. Lakini kaka ginyalo chopo kuom samoro tek. Kata ginyalo chopo kuom Peterlis Ogendo.
Gima timore maduong' niche recently inantiere radio nam Lolwe. And the same thing was asked. To nawacho ni samoro jowa ma samoro winjo bedo matek matin. I just want to nakwayo manyisogi ni okay, chopo kuomu ok tek. But if you try mitimo gima wawacho, to nyalo bedo mayot mondo wakonyre. Widows Empowerment Program majorly wadil gi mond ruodhi, wadil gi mond liete. Gi kaka nyingno dhi, wadil gi mond liete. To mondo warom kodu nyaka ubed group mobedo registered. Nikech ok wanya ng'eyo. Onge ng'at ma kiromogo kama to king'iyo tiwacho ni machiliel. You can't know. Iwinjo. To ng'amok chiliel be tek mondo bede group ma mond liete nitie. Iwinjo, yae, onge ng'a nyalo dwaro mondo chuoro tho. Yeah. But koro mine ka, ma samoro nosewito chuogi. Iyudo ka samoro bet kende en gi paro mang'eny chande. But collectively ka gichokre kamoro achiel, to ginyalo go mbaka nikech they share the same story. Ginyalo winjore ma ging'en to wanyalo timo nang'o watim nang'o. Koro nawacho, and I can still say it here. Whoever wants to meet us, whoever wants to engage with us, we have got our social media platforms. Keep the TikTok, keep the Widows Empowerment Program. Keep the Facebook, it is there. Keep the X and Tiere. Iwinjo. Some of the Kenya, you can engage us. Nitiere namba mana chiwo kantiere namlolwe. To nawacho ni strictly obed mar messaging. Nikech samoro nyalo goye tok be make. Lakini kioro message, tinyalo duok mayot. Kech message koro kata ka ng'ato no dech, to duogo yudo ko go through, to neno gimane idwa wacho. Iwinjo, nyalo to duoki. Again, na kwayo, ka gin mond ruodhi, kama untiere, just share your certificate. Gi kama untiere. We will do that nini. We'll analyze, then we'll collect, then we will reach you. Personally, we will come. Yes, as a team, we will come. Nitiere chakren cha wach kamano. The other time na wache Ramogi. Chakre wach kamano. As I can see, we've got so many messages, and those who have also nini with us. Kae ng'ato nchoro na certificate mondek ni konyri kendi widows. Mano tok winjo kaka na anyiso gini inyo timnade. And now we have the certificate here, and also the 3 names of the officials. Koro it helps us mondo watimre nade. Wang'e kaka wanyalo communicate kodgi. Ido ka nitiere kendo moro ka be ilungo mtie group moro ka mawuok seme be aneno ko orka. There are so many. There are so many groups. Moko be osewacho ni gidhi oro certificates. Moko oseoge picha mooro. Koro kotemre kamano to bedo mayot ne wan tie alwang'i widows. Giseoro na nyaka certificate. Iwinjo. Koro magi kwa yudo to miwa tich mayot mondo wang'e kwa wachoko gite to wa communicate back to them, to wa organize chieng' wan thuolo kata chieng' modugo koni kata constituency gino, to wang'e kaka wa engage gi to waromo kodgi. Nikech waneno ka gisebedo gi dwaro, gisebedo gi gombo, to kendo giwinjo. Ng'e ng'ama chikite mawinj kuwuoye radio, mawinj matwak no rum, mokaw namba, nikech namba samore some dichiel kata diriyo. Tineno kokaw kalam mondike, mokane, modhi omanyo mogo picha, nyiso ni en ng'ama nigi gombo, en ng'ama nigi dwaro. To kata momo wacho ni duong' mondiko yawni. Koro jogi gin joma oseduong'o, and very soon we will go and meet them. Yeah. Inyalo share negi number na joma number is still there, and the number no, they will only use it. Abro kwaya ni gitiga messaging kende. Ibro go inyalo goye mang'eny samoro ok nyal make, to nyalo neno ni marach ibro wacho ni jogo ok mak simu. But if you use messaging, bro konyo mondo wang'e kaka en 0726 10 63 70. Koro nyalo oro WhatsApp
to mostly watire dia gi wach widows. Issues mopogre gi mar widows nyalo samoro bedo mapek ne wan samoro mondo wadonje. Ging'eny kae, that's why I don't want to, but kaka from kwaromo gi group mar widows and waromo to wawuoyo wago mbaka, the whole team is there, iwacho wachni mar school fees. Piers Raymond Omolo osechulo school fees ne nyithindo mang'eny kabisa through widows empowerment program. So many. Ng'ato nyalo wacho ni qualification an gi certificate to ere kaka dhi qualify mondo namba yud kony, ose ang'o mong'eyo mar wacho ni group ni to adhi dwaro kony? The bare minimum qualification modwaro in that registered certificate. To nyaka obed en mar group, nyaka obed moang'e ni to group no does it exist. Ka register mara kawuono. Ka register mari kawuono, dong mano be ok wanyalo romo kawuono, because we look at kaka osebedo kuromo e bucheu. Nitiere buche mane wamiyo pesa. The other time watimo mkutano Siaya. Yes, Raymond Omolo, Dr. Buru was there, notimo rambe maber ne min mond ruodhi. Nomigi pesa. We opened bank accounts for them. Kane giseo bank accounts, we deposited money bank account. To wadhi wamiyogi the real check and also the dummy check. Mangiso ni giyudo pesa. As a group, kwaromo gi ng'ato achiel ni Steve, koro wakelo ni pesa cha. Koro ni ng'iso ni warom kama. We don't do that. We come and meet you as a group. We issue that money as a group. Ute uneno. Pesa momiwa dummy check manyiso be iwinjo, mae pesa moyudo as a group. Kwatimo kamano, tudhi ubet piny tung'endo what can you do again with this money. Chakre no chak timo chenro ni, bende nitiere group moro ma bende samoro ka uneno kata moro gi kaka gidongore timo buge achiel. There are so many, the quite a number. In catch, last year, December, there's a group, I don't know, there's a lady who called me. And I think she was in Migori. Nisani erokamano uru pesa mano miyodo mar adek. Sani onyuolore mochopo ke 200,000 ke 300,000 gi wiye. We gave them around by then no miyogi around 50,000. Mojoro 300. Iwinjo? Giholo to gidwoko to kidwoko to moro matin e wiye. Ineno? Moko be gitimo gohala. Nitiere groups matimo hala. Iyudo ka gin gi puodho gisekodesa. Or gi puodho ka gisekodesa to gidwaro ma pesa ma gitimo gang'o ka gitieko to giuso gigo to gikawo pesa ma kama gidwoke account, gibe ginyalo ng'eyo ka gipogore matin at least ng'ato botim nade profits ging'eyo ka gishare. Iwinjo? Gine matin. Koro nitiere groups ainago. And there are so many. Nitiere bende samoro kaka nitiere groups samoro ok dhi maber kachiel kod members mag group. Ibiro kelo kata siling 50 ma jo group dong ne ma to wadhi konyo wach walo chenro mago. Akwana no kado ka pro telo group pro kethre to rengo gi pesa. Cases go wasewinjo moko. Wasewinjo. There's one in Karachuonyo. Ma jomoko era bully jomoko. Ngene manen akangene tabia ina mane. We met two groups. Then no megi pesa. Kwa se chiwo koni to chiwo koni. Nikech one pesa be we only give the chairperson in front of the members. Kawaromo gi group aparka ok mi ng'ato achiel pesa gini otin kama. Each group imiyo pesa. Mang'a kawo negi pesa is the chairperson. So we expect ni through her leadership ong'e kaka onyalo guide members ge ka ginyalo tiyo gi pesa ni maber. Koro mano is what we have been doing. Koro in that case mar somewhere in Karachuonyo ne miyo ne odhi ong'iso jomoko ni no wan wang'e jogi wan mamiyo gine ka koro we are taking 20,000 out of pesa mamiyogi. Koro
joka be noling ne ok ging'eyo, but ne watero ng'inere mondo bolo timo gik mang'eny. Koro ne watero negi kombe kod fruit seedlings. Mago bere mondo boro ne chiwo ne mod ruodhi. Koro mago nobedo promised. Koro I was to take those on Monday. Koro kanadhi on Monday, atero fruit seedlings gi kombe. To the other chair lady nyisa ni pesa momigi, pesa mochumiyo wachan chokaw kama. To napenjo ng'ama okaw, ni ng'ama kama. Koro I discuss gi jatelo, no. Follow up that thing immediately. To naluwo piyo. Majoka noduoko. Mama cha noduoko pesa ne joka. Yeah. Because we can't entertain something like that. Yeah. We can't entertain. Manyiso ni uchiwo bende kacha thuolo mar kapo ni jotend group dhi marach to a member mar group nyalo report. Yeah, nitie cases mosewinjo moduok pesa. Yeah. Nikech ok wadwar, these things are not for personal. Ken personal to onego bed waromo kodi kendi. To ken gir group, please let it remain gir group. Yeah. Kesech morado kodgi, awacho ni the reason why wadhi machiegni kodgi mondo avoid expenses mang'eny. Ke sama biro at your doorstep, nyiso no kidhi tiyo gi fare mang'eny. Donge time mikawo kachare mondo mbolo bok wagi ga nono. Iwegi gi gimoro matin manyalo doko nyiew ring'o. Mar group nitiere. Chak ikaw gimoro dhi nyiew go ring'o. Iwinjo? Ma at least embe koro kodhi to appreciate time mubedo kanyo 1 or 2 hours go. At least okodhi nono. Iwinjo? King'iyo kane pok ochako chenro mar mondo gisane bende gi kama bende ukete. Inyalo wacho ni ang'o ma osebedo katimore kata ngima oganda chalo na. Nitiere impact ma uneno kele society. Yeah, the impact is there nikech awacho ga pile ni you just need to appreciate life nino. And you need to thank God for it. Ngima ni minene chayo no. Onego ne Nyasaye erokamano. Yeah. Wuoth oko kae. Ekine ng'ato. Inyalo wacho no survive. Ne ng'ato miwach ni kama kaka ji odak, kama ka ng'ato odak. Mi wach ng'ato gombo mana ngima nino. There's someone somewhere who is praying. Kero lamo Nyasaye ni Nyasaye ok ikonya bede ka ng'ane. In tichayo ngimani. Koro osekelo rokruok mang'eny ne ji. Nitiere nyithindo mang'eny ma wigi nosewil gi wach school. Ma through Widows Empowerment Program nosedok motimo penj mamoko nchoro orona nyaka the result slips. Oyudo B plain, timo yudo B minus. Winjo. Timo no yudo B plus. Winjo. And they are going to the university. And their mothers called and they said ni without you guys coming kumane wantiere nyithinda gi nathira nok dhi tieko school. Koro mano ngine loko ngima nathino ero. Yeah. Koro mano we've done it kuonde mang'eny kabisa. Apart from kata weche mag udigo. Nitiere nyithindo mosechulnegi school fees. Nitiere nyithindo mosechulnegi parents mosechulnegi SHA. Fully for a whole year. Koro yudo kodhi to oyudo thieth ne chakore yo mayot. Yeah. Koro mondo molas done a lot. Yeah. Kwang'yo migawo bende utimo. Wan gi migawo mluongo ni woman rep bende samoro ochung' neno ni to vulnerable society konyo nade mon kaachiel kod mond liete. Bende ne otimnegi empowerment achiel ariyo. Migawo motimo bende nitiere kaka samoro connect kata oluwo gi sirikal kata counties about chenro bende onego bed ni chulo chenro chalo kama. Okay, ing'eyo nitiere gimotimo ni ma is watemo kete is like an NGO to. Ok wadwar donje sana gi the elected nikech political leaders nikech gibro bedo gi their own terms and conditions. Gibro bedo gi their own interest be.
Wanena no, let's say we were dealing with the kata women rep mora in Luo Nyanza. They will not allow us to mondo wadhi oko. Kache ning'eno ng'iyo kuche. Ong'iyo kaka doyud kut obro mano teru kuonde mano motimre nade. Nitie mosebiro gi requests either aspiring ni nitie mond ruodhi makama gi chanda gidwaro. How can we reach you? We just say the same thing, Minja Wachoka. Just share the certificate of the groups and also the leadership, the contacts. Wabro biro. Kodo samoro konya biro immediately chieng mingiso wano, but we will come. Okay, well, gimo kodwaro is to engage in local politics. Yeah, nikech samoro wan Kisumu ka, we've got 4 or 5 people madwaro women rep. Then all of them obiro kanyo. Dong bro ngine kanyo ng'ato chako biro ko biro gi guns ge kata biro gi joge. Yudhe ge moko and kacha is a meeting modwa discuss mondo wawinj chandruok ma mond ruodhi gi kale. Ok en a political forum, ok en a rally. Koro samolose kamano, we communicate, we talk with these people. They get that opportunity maginyalo explain. Maginarrate no what they are going through. We give it is the opportunity, it's their time. Koro mano we cannot do. Kawa invite a lot of I think you know what politicians can do. Kanyo ntiere samoro be politicians moko ma ok ohero gimotimo. Koro ginyalo biro magi gikethnu kata gik matimore. To bro bet kanyo to play oneno innocent kabisa lakini ong'eyo gik matimore te. Koro mago we try to avoid. Yeah. Ntigilo miwacho ne utemo tiyo yuso kudomo na nyoruru gi serikal kata kwa mrapa. Mabende oganda mo kata samoro do konyo nyalo bedo gi paro ni to gama nyien nyalo chalo nade. Ponono ni samoro kecho biesre mondo bolo bende koro biyo chalo do ko katlere sustainability mara chanade ke jo moganda kata samoro ba jogo bende timo oppose ka nyalo chen ponono kata maybe PS mondo molo o wile lemo moro bende program diri chung ka go chake. Gima wacho ing'ene Raymond Omolo mano bedo gi paro mondo ng'e kaka onyalo chako konyo mond ruodhi. Raymond Omolo is not the first PS interior. Wantiere gi jomoko ma also in higher positions than him. Kata Kaluga as we speak. Tiwacho ga ni kutoa ni moyo sio utajiri. Donge wacho kamano. Raymond Omolo chunye ler. Samo golo mondo kony kata in sama ikonyo ng'ato ok nyis ni in go, but ikonyo ng'ato nikech i feel tineno ng'ato is more in a disadvantaged position and he or she needs help. Iwinjo? That is Raymond Omolo. Koro kano chako program mar Widows Empowerment Program, nochake nikech noneno gap. En nodongo as an orphan. And ong'eyo shida gi chandruok ma mond ruodhi kale. And being now ni Nyasaye emotelo ne mochopo kamentiere, with that position men go noneno ni the first thing mondo kony ong'e kaka onyalo chako chopo kum mond ruodhi. Mondo ong'e in a small way kaka onyalo impact their lives in a positive way. Mane ma Raymond Omolo osebedo katimo. And God has protected us, God has taken us through all the years. When we started this program, ne okochakore maduong' kaka sani people are seeing it. Chakre to matin, we could meet with one group in a whole weekend and we are done. Again, odhi mos. Nyasaye mosetelonwa. Mochopo sani ma samoro in a weekend, we meet over 80 groups. And when we meet over 80 groups, there's a lot of groups. Iwinjo? Mano sitimore mana nikech ng'wono mar Nyasaye. Koro anything gimbele Nyasaye ong'eyo. Nikech en mana wacho ni mond ruodhi gi nyithi kiye mondo wene. Yeah. Koro I will guide Raymond Omolo in every step mabro timore. Yeah. Duok na mani tiyo jogo mabende samoro wacho ni
jogo manyalo bedo rito ni timo chela nitie jogo bende neno ber na maber kabisa. Oganda moko penjo ni koso en utime kamandi machalo gari matero koro kero William Ruto telo 2027 beyond 2027 wadhi bedo gi women empowerment. There was a time someone asked a similar question, but en nopenye in a more arrogant way e radio. Ni utimo gini nikech wach 2 term, 1 term. To nawacho ni we started this thing even before those slogans ne pok obet. Immediately mane Raymond Omolo assume office, ne oko kawo ndalo mang'eny to chako program mar Widows Empowerment Program. No one knew of those slogans. Ni kata kakponi slogans ne bedi. But we started this work. We've done it now for 4 years. And counting. Koro en gima is there for continuity. Yeah. Koro, again, we also have to appreciate this thing. Who is our sponsor? Who is our patron? Is Dr. Raymond Omolo. Is the one mose chungi mond liete mang'eny kod nyithi kiye. Is the one mose chungi yudhe kod ji okang' mopogore opogore kata kidieny mopogore opogore. Raymond Omolo ni kama entiere no ng'a okete kanyo? En Dr. President William Samoei Ruto. And because gima timre ni en gima ber, wadwa nomed konyo mond ruodhi, wadwa nomed konyo nyithi kiye. We also need to support Dr. Raymond Omolo. Supporting Dr. Raymond Omolo, it means we have to support the president. Mondo yude second term. Sama yude second term, tuang'eni podwa bro medo reach more widows and women across this country. Yeah. Bende un chenro mar tero mond liete kata mana mond ruodhi. Mond ruodhi mondo rom gi William Ruto en kwayo mwayudo kamoro amora. Kane wantiere Bungoma the other week, to miyo ka miyo kochung', tunataka kwenda State House. Gin te gido the State House. And we thank God we have got a president who has made it easy for a common man mondo onyon State House. State House chak chon no kapar ka ne yot ne mondo ng'ato dhi. But sani, ka ok idhi kidieny machielo, to nitie kidieny minya yudorie mipok inyono State House. Nyocha nyicha nokoromo gi, it was yesterday, security officers morado go State House. Whoever imagined ni one day a security officer masamoro jomoko nitie kako chayo nikech yuto margi, nikech tich magitiyo, ni chieng' moro ne bedi e State House ma bedi machiem ma gombaka gi president. Ere ng'ano imagine ni mano ne timre? Ere ng'ano imagine ni one day jodong gweng' ma jochayo piny ka ni chieng' moro achiel ne wuog madhi e State House kama ji ong'e ni en mana ministers gi MPs ema nyalo dhi. Samoro MCs bedo ga matek king'iyo gi the previous governments, but sani, because it belongs to the people. Yeah. President has made it so easy, has made it so simple also for the common mwananchi to access the State House. At least samoro give those conversations at State House. Hey, we've seen it. Oseromo gi jolemo, oseromo ncho makanyoro na wacho oromo gi security officers, choromo gi village elders. We hope ni very soon obro rado gi widows e State House. Very soon mana buse kwayo. Yeah, mago kwayo mosebedo. Ng'ene gi president nigi chenro ge mang'eny. Hey, koro we'll look for that opportunity time abro bedo maber. Wang'ene gik moko bro bedo maber. Kamano wadadhi yu matini mothi matin kama wadugo to mara riyo to bende idhigo mwakoda mbaka kwamba yuang makande kacha koda mgusi Peterlis Ogendo mabende uchunge lemo moro kacha kosiwe. Lemo ma lemo mane maweyo.
Mano mbaka mabro goyo. Mano mbaka mabro goyo. Wadhi break matin ka mwaduogo to dhi nyisowa ni to lemo mabende ni chunya jachalo nade. Ang'e ni nitie achiel ariyo adek jok mabende osereko kuomi mondo iwenegi kata isirgi. Waduogo bang' sa machuok. Erokamano. Ma en Duond Onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Wapuro wach. Kaka oganda, Watwak. kaka joot achiel. En mbaka. Mar jodongo, Mbaka. kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag Siasa, dongruok kaluo. weche mag ohala, Somo. arita kwe, Pur. e kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok YouTube, kod X at Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Ma en Duond Onagi. Kisumu. I am Elisha, is the CEO and founder of East Africa International Fashion Week. We are excited to bring together the best of East African creativity this year to Kisumu Dala. Kisumu, the runway is calling. Join us on Saturday, 15th of August 2026 as from 4:30 p.m. to 9 p.m. at the Acacia Premier Hotel in Kisumu. This is more than a fashion event. It's a movement. Our models proudly embraced environmental stewardship through a tree planting initiative, proving that true beauty leaves a lasting legacy. One runway, one unforgettable experience. East Africa International Fashion Week. Be present, be inspired, be part of our story. We'll see you on the runway. Welcome. Ma en Duond Onagi. Juang atau makin marwaki kende cuma marario kama bunga gumba kacha lipoda migosi tutaliso dan Juang ama mene cuma kacha woche gumba tao chendro kendo Yweyo wang ne mond wodi na Juang wacho kwa cuma marario kwa deglo kwa kacha tanga matinya Juang kwa cha kwa kacha likoda ino bendo wadhi mbele ina moda chaki nyocha kana noka mbuika nikeche wanoka Ker William Ruto osebedo katimo ber chuto ne bende Uganda ndugo yandi waneno ka shades moko manolos gi japur mabende koro dwaro lemo kata gi UDA kuma be county shades mag nomuki ma temo nyiso nang'o ne chama UDA ing'eni nitiere samoro dong' wach ni ignorance kata nikech koger shed kata ogere gi UDA, there's no need mar muke nikech it helps those people mondo ng'i kaka nyalo konyore sama gibete no. It's like koro chalo gi udi ma Raymond Omolo gero mag mond liete, koro dhi omuk gi nikech oger gi, it doesn't make sense. Koro maga apani joma politically apani gina gi shida. gimewacho bende isedo jok mabende samoro temo rocho chenro mag motimo chama modhi UDA Pok wayudo. Pok wayudo. Nikech ka gidwa timo kamano mabe, ok gidhi gimuk nyaka stadium, to gimuk nyaka ndara miloso ka. Gidhi muk nyaka paya. Ing'eni nitiere gima ji dwaro en dongruok. And gik mitimo gite gibiro bedo even kata tok ka joma dwa yier go oseyier ma samoro gitieko. ma temo nyisi nade No, ok gimotemo wacho malich. It's just another gimoro ng'ato kaka kijende moko to insight gi kata ng'iso go chulo gi pesa atiri gi dhi tim kama kama. Ok en gima nyiso ranyisi moro amora.
Okay, wach mar zoning, mana kaka nawacho the other time. One, it is something may still subject to discussion, malo kuno ero. But my opinion en zoning kik bedi. Yeah. With reasons no biro kelo voter apathy. But ngino wadwaro kura mang'eny mondo sama ja UDA wuok dhi go kura ne ng'at ma ja UDA, ng'at ma ja ODM chabe wuok dhi go kura ne ja ODM, ng'at ma ja samoro party machielo be biro wuok dhi go ne ja party machielo. To kura ge te kwa riwo ge te mag president, chak joge te biro go kura ya president. Biro miyo voter turnout bedo malo. Yeah. Manyanza kabe wan gi bende oganda osewuok kuma kawo kura. Kura josekawo. Yeah. Mond ruodhi nigi kura. Most of them gin joma dongo, koro most of them gin gi kura. Yeah. Waneno kacha bende waneno kacha sani bende gomo mag nurses bende koro timore. Dakteche koro machalo koda kamano. Yuto tedhi ne mana kiny. But most of them apparently mago rongen devolved. Do mago onego bed ni koro county. Piny sama piny koro dhi marach mag thieth. Oganda ywak osiptal ok gin thieth e yo makare. Ing'e gima timore? President osetemo. Abro wuoyo mostly area ma Kaluo ka. Nikech no elevate osiptal mar Jaramogi referral mokete sani okawe gi sirikal mamalo. En gi benefits ge mondo bed kamano. En gima osebedo ignored gi past governments. And we need to appreciate gima president osetimo. Samineno ji wacho weche ma ji wacho go. I always tell people, ibro yie ni thieth ma Kenya osebedo gokang' mamalo kata osemedore maber kapo ni bedo matuo. Kingima to kinyal ng'eyo. Kingima ni wuotho oko tibro wacho sha ok ti kiang'o mara kiang'o. Shano, we have got around 32 million Kenyans must register. As I speak to you, I've got people ma ang'eyo ni no konyore gi wach sha. Ma kano tero hospital, kano ginene, yendi kori go arambe. But sha ochulo negi. There's so many. Ntie mana ng'eyo mang'eny. Iwinjo. Mamoko nyisa ni waranto koro aseduogo. Bill nene kama de onge sha de okatimna di koro pod an hospital. Iwinjo. Anwaneno ka gino se slow down watch. Umiruako ji kata insteve kapar ni sani yudo ka iruaki e group, WhatsApp group, wakonyo uru solo pesa. Nega ino ka gino sani osedok piny. Nikech program mane president obiro go mar sha. Koro samore we need to give credit where it is due. Lakini jok ma uweyo mang'eng wach thietho, chieng' obro bedo matuo. Kata ng'ate, God forbid, moro no bedo matuo. Eko bro ng'eni shano tiyo. But kapod ongima to kobing'e. Manto bro criticize. Rito chope hospital and bill bed malo, kibro penye ni ngi sha. Ina monda penji kuma kato sekala kama nito mol kana ucha. Iwacho ni ine utema ke utenya kamole kama mar ne onge. Oter? Iye benen gi candidate kacha to wano ka bende ne DCP okawo pomcha. Okay. Wacho mathoth kabisa. Okay, Olkalau at first UDA onge gmo lose maduong' ahinya nikech initially ng'ano hold that position na ja UDA nen ja Jubilee. Koro ng'iso ni in 2022 ne ok gigo ne ja UDA kura. Of course, don't make a statement. Koro joka nok dwa ni mondo the likes of Gachagua ne ok dwa mondo that thing timre kamano. Koro ng'ene gin tich magitimo central kocha. Ok en siasa. Joka insight ji. Gi insight ji. Gi thuo ji. Neno ka the other MP nchiwinjo ko wuoyo make statements moko mang'at leader okonego bed ni make. There's an MC bame ncho wacho statements moko winjore Ukambani. Iwinjo.
gik ma kata wan korwa koni pok ng'ato wacho ni kigo kura komachielo tibiro manyi nyaka e ot tiwang'i or ilal kodi. Ineno, we don't want to go back to what happened in 2007. And most young people are wishing gik machalo lweny go. Most of them gin joma samoro ne ok ong'eyo gima ne timore 2007. And if they could, we don't want as a country ok onego wadog kuno ero. Erokamano ina mondo koro waduog e siasa ma pacho ka ni. Yes. Mheshimiwa Moluor Peterlis Ogendo. Kisumu East. Oluo Central. Sane wachalo na. Kisumu East wadhach maber, wan gi jachung' mar Kisumu East George Ayugi. Wasedhach kode maber and pod watemo mondo wang'i kaka wanyalo chopo mondo warom gi jopiny, wawach agenda ne, wawuo maber, walalre gi jopiny maber. Mano wasetemo and I think we are good to go. Pod nitiere some more work to be done. We need to meet certain groups of people, at least mondo koro wa shape campaign wa malong'o maber, nikech sani what we are trying to do and winjo ywak ma jopiny. We have got our own plan. George Ayugi Mbuta nigi plan maber ne Kisumu East, and two of major plans men go ne Kisumu East. One en wach ndara, moro en wach schools, education. In Kisumu East, I can say it's the only constituency ma Tamak Road ok chal kagima nitiere. The MP ma wantie go for 20 years has done nothing totally. And again, bedo neno inano ka ok en ng'at ma can also go and lobby for things. We want people who can go outside there and look for opportunities, look for things, those goodies, mondo kel back home. We need someone ma is aggressive, someone who is well connected, as George Ayugi Mbuta, mondo dhi malo kucho, mondo gik moko. We want ni roads ma Kisumu East mondo bed tarmacked. Sani wach mar Maramcha, we don't want to, okwadwa winjo, don't want to hear about it. What we want en yore go mondo losgi, ko gibedo tarmacked maber, to miyo yot, number one, ne joma timo ohala, omiyo yot ne joma riembo pikipiki ok bibedo ka kethore sate nikech ndara rach. Omiyo yot wech joma jowuoth kata gi jodak ma Kisumu East. Wach mar koth kochwe tin gi sheda ni yor chakoro ok lure, macha ok lure, mago biro bedo korumo. E yore mag schools kata somo, George Ayugi Mbuta osetemo matek kabisa. Sani wasewuotho e skunde ma ohingo 20 ka George Ayugi Mbuta romo kod nyithindo, to romo gi jonyuol, to romo gi jopuonje. Gimotimo number one, ochiwo gik ma konyo e yore mag somo. Ochiwo books ne nyithindo mondo ging'e ka ginyalo timo nade, ginyalo bedo gi books ma ginyalo konyo gi yore mag somo. George Ayugi Mbuta osekonyo nyithindo maonge gi lwet ji opogore. Osekonyo nyithindo maonge gi attires maber mag school, uniform, ido korwako uniform ma is torn. Nyithindo ainagi ka onge gi law maber makare, to samoro wich kuot, that confidence bobedo maonge go. Nitiere nyithindo moingo 50 mang'eyo ma George Ayugi Mbuta osetwang'o ne gi uniform, and still warito mondo yaw school. Nitie nyithindo 28 mantie Bwanda Primary School mano osendiko ma as we speak uniform gi itwang'o. Wabapan ne itieko gi kiny, to waito kiyawo school to wamiyo nyithindo go eko. Nitiere same nyithindo ainago moko, nitie Kindu Primary in Kajulu, nitiere nyithindo ainago moko at Ranger Primary gi Ragumo Primary also. Koro George Ayugi Mbuta is dedicated, is determined mondo ng'e kaka onyalo loko ngima mar jo Kisumu East. Yes. Ere ka kodhi golo jatelo mantie sa iwacho ni bolete. Okay, gimoro amora it begins with the mind. Nitie ng'ama oseng'e once iseketo pach ni something is impossible, it will be impossible for you. And they will wonder, I will be shocked kowuok. Nikech one, we know what we want. Owacho ga pile ni ng'ato kaka mosebudho telo kaka Shakil maonge gimotimo
wadwaro paro machielo. Nikech kwakete kacha. For example, I want a debate I don't know whether you always do debates, but I want a debate gi Ngat Shakil Shabir to wabed. I really appreciate. Wabed kode piny. Bas, awinje kata kobiro ka, na penjo moro radio ndalo moro motame duoko. I want that debate gondere. Wabed, yeah. I really appreciate that. Obi, wabedi. Ong'iswa for the last 20 years. Ahomiyo Kisumu East osedong mana kaka ne en. For the last 20 years. Huh? I want to tell you, Gamora Chiel, Giloso police station. If you can remember, before 2022, nepok gitimo Yweyo, there was a lot of insecurity in Kisumu. Eweche mag dimbo no wuok migoyo wiji. Mano luongo nyaka security meeting in Nyamasaria. Personally, I'm not chung mangiso the MP wang. He's not doing us good. He's worsening the situations. And now wuoyo mang'eny ka wacho ni kama polise wanitiere oken kama ber. They deserve gik mabecho. I was so vocal in social media manyaka time moro Shakil nooro jomoko mondo maka. Iwinjo? Mondo maka nikech nowacho na ketho nyinge. King'iyo our chiefs, if you compare what other MPs are doing outside there, udi migero ne chiefs ruodhi mantiere. Gigima king'iyo, for example, one, I come from Kolwa Central. There ne Ragumo Chiefs Camp. Ing'e kama chief obeti office. You will be shocked. The assistant chief ng'e ane otmentiere mar Nyalunya. Sani, we thank Raymond Omolo gi President William Ruto. No medwa units. Now we have got Konya in Kolwa Central as a sub-location. And we have got Nyalunya also remaining as a sub-location. In Kasule, in Kasule, we have got North Kasule. Iwinjo. And we also have Kasule sub-location. And we have Kasule as a location. Go to Kasule sub-location. Karasane ke de, imanyo office mar Kasule sub-location. Imanyo office chief, assistant chief. Idhi dokene kibanda. Osebedo kanyo for, igni Shakil osebedo gote. Osebedo kokonyo koto gotimo. Iwinjo. Koro, jogo gin joma bet kajado chiemo. Tiwacho gani ni change is better than arrest. Shakil Shabir kamentiere gike. We appreciate the little mosetimo mabecho. Maybe we cannot deny. Iwinjo. But with the 20 years, onego benosetimo mang'eny moingo kanyo. We've got Ken Obura, Mutio Tamachiel in Kisumu Central, and kept on the things you can see. Mane Ken Obura timo. We've got Boyd Were, mapoko kao kata 1 year. Chakre year, osenyiew 3 buses. Ne Kasipul. Iwinjo. But here Shakil Shabir with the 20 years. Ng'at machielo poko kata 1 year. Ng'acha do wacho no chulo basari ni all day schools te. Imiyo nyithindo te. In Kisumu East, it is not the same case. In Kasipul, there are more secondary schools than Kisumu East. Koro nisondere obi gi data ge. Wambo wabi gi our findings. To wabed piny. We discuss. It is high time mondo we tell them off. Nikachingini sami yomo ondere kende ka. Obro wacho mana gik ma ofel ni align code gi maber and jopende ka oniyo kama. No, we need to question them. Owacho ka okay ngata to nyako onya wacho kamano kecho nyalo paro no defend kamano, but their time is up. Hey, ondere should know ni Shakil Shabir give the office, their time is up. We cannot afford another more 5 years. Mar Shakil Shabir and Georgia Yugimbota has got a promising future for Kisumu East. He has got a good plans and projects meant for Kisumu East, and we want to make
the next 5 years mar Georgia Yugumbita better than the last 20 years mar Shakel Shabir mosebede telo. Yeah. Gima bende ni ka ni samoro gologa candidates maber kabisa lakini koro kocho pokaja tu pogo kuranga ubedi kanyakala ka jo Kisumu East. Koro doga koro Shakel koro kala jire ngani chunga golo jo mang'eny. Gima nyalo wacho mago narratives maji wacho and they're not true. For example, last election ni jochungji mang'eny negi chung mang'eny in nomination, not a general election. Then general election, what came out? It was Shakel versus Oricho. Kanyo ni jomage maneng'eny. But koro gima gidongo negi chao ketho nying Oricho. Oricho kia ero ba, Oricho kia Yweyo, Oricho kia oktimango, Oricho kchopirji, Oricho. Now we have Georgia Yugumbota. He's well connected. Ochopo kendo wuotho. Every weekend is here. I empower in Kisumu East as I speak to you. There are teams in every ward. Maromo ge mene. A groups gi matindo tindo. We have got team in Kajulu and ngato ni John Okulo. John Okulo Georgia Yugumbota keto kacha mondo rom ge mene mondo empower ge. In Kolwa Central one gi Alfonso Uma. In Manyata B one gi ngato ni Roni. In Nyalenda A one tiere gi Festus Olang. In Kolwa East one tiere gi notione Shakil but sani one tiere kode iluongo ne Kabaka Katharina. Alafu one tiere gi kijana miluongo ne Manuel maen koro Chris Cross the five words koro mogi youth gi vijende mana mamene. Mano what Georgia Yugumbota is doing every week. Ma we have got their data. We have got those women. We have got those youths. Miro Mogodo. Georgia Yugumbota osegero shades mwaneno. Kidhi tanyalo dhi kodi masimni shade no geroka. What has Shakel Shabir done? Even to the youths, even to the women. Kopogrege leel minene kubiro bangli achiel maroromo. Then I'm asking our people. Angomo jawage gibro apokaneno ngatmo oluongo Shakel Shabir arambe. Niko chopo sa arambe ibro neno set kango kete list. Ibro neno Georgia Yugumbota kete list. Ibro neno Kianga kete list. There's no Shakel Shabir. The same people want. No, it is very bad. Ne gidwaro ni konygi. Samen ge shida cha mar school fees. To oneno ni Steve nyalo konya. Samen ge shida mar liel. To oro barua ni Steve. Iwinjo. But kochopo sago kura. To koro wacho ni Steve cha ok nyal. Ni Steve cha ok ber. Koro chako bod mouth Steve. Why? To samani ni gichandruok. Steve cha mineno ni Steve nyalo konyi. Why not Shakil? Because he's unreachable. Ngamunge dalane. He's staying in Aldai in Rift Valley. Iwinjo. Kidwaro Georgia Yugumbota, you can easily go to his home in Nyalunya. Many people know where to find me. In most cases, Antiere Nyamasaria. Kidwaro Seth is there in Nyalunya. Iwinjo. But kidwaro Shakil. Liga timane masamoro di paro Shakil. Kaka apani bidongo kanye no ka chaka hotel kabisa. Ngombe nyalo wacho no team always. Shakil ongerege wach mogo. Nothing else. Mane majite ongeyo. Mogo. Yeah. Bangli achiel motero ya liel no. Mogo kada basari. Erenga onge Shakil wach basari. Just bring on there, Iwinjo. Kisekele to organize debate. Don't represent Mheshimiwa Shabir. Don't bedo ka represent Mheshimiwa Georgia Yugumbota. Kelwa kamoro achiel. Mopogore gi man, waneno bende kaka ina samoro yudo ka oganda ma ODM bende koro wuok kata zone. Wan kande bende gi ODM bende golo kata candidate. Moluor Seth Tanga Kenya. Mina to chalo kucha. Gima na wacho to pada medo wacho. ODM bro timo nomination. Kage sitimo nomination. Epa jibro timre nade. Jibro nade debe. But as we speak, wangeni ngatimo kutimo nomination. En Shakel Shabir ni kechanja independent. En wangeni tarika 8, tarika 9 dwe mar 8. En ene debe.
Koro ene mwa deal kode. Is the big elephant in the room. Is the ene mwa deal kode. Ene ma osekelo shida temu antiere go e Kisumu East kai. Nikech nathi mane ja 20 years manonyuol ka Shakil donjo telo in 207. Sani ni university. We don't want to create another Mugabe in Kisumu East. We don't want a situation more create another the Cameroonian president. Iwinjo? Makoro chopo mangato koro kata kunyal wuotho. To koro en podi keda kacha because no. We need to change. We need to have someone with a different idea. Manyalo konyo Kisumu East. Shakilo se exhaust ideas gete. Ensani yonge manyalo konyo Kisumu East. Ngata ma is wishing well for Kisumu East should not vote for Shakil Shabir. And we've got the better option when George Yweyo. Yeah, so far pokwa ido ngat machielo. We can't think ochung kode wabro the nomination. But so far George Yweyo emose wuok oko ni dwaro kom mar Kisumu East constituency. Mwashmada ni ingia na kama Shakiro chu. George Yweyo muluore Seth Kangabendo chu. Okuna kodi pa baro kura mar Kisumu East weka mwashmada. Mano dhi bedo battle mar ji ariyo mar between Seth Kanga gi George Yweyo. Shakir bende. Eno bro tiko distance that. George Yweyo bro yombo. Yeah. What you gilemu marikandi idi koma manedwaro. There's so many requests and okoka. We are still doing consultations. Okiwoga ni gintinga uwok nochonare kuom jopiny nikech odwaro title. Nitiere ng'at ma jopiny madwaro mondo chung. Koro you have to weigh the two and you have to do a lot of consultations. Gigi gin gik madwaro sumo paro gi rieko. Nyak warom gi jodongo, warom gi mine, warom gi jodala, warom gi jodak, warom gi yudhe. Iwinjo, tuangini which is the best way mwanyalo chat our way forward as Kolwa Central. Yeah. Koro when the right time comes, we will make that pronouncement. Yeah. It is there nikech en gima ji dwaro, en gima ambe personally kang'iyo Kolwa Central, we need to be better than we are now as a Kolwa Central ward. Yeah, onego bedni wabedo maber moingo kaka wantie sani. Kolwa Central deserves a better leader. Manyalo konyo, manyalo listen to jopiny, manyalo advocate for Kolwa Central wechegi in assembly. Yeah. Mar governor Podi. I Kisumu County. But okada uwe kanyo. But UDA poko ido candidate. Poko ido candidate. Masa maro kata nanyalo dhi chung governor no. Koka wan karonga jola katul makeni magonero kamano madunga ya kumkete mane chune nagiti ngelo bidelo lucha kwa chaki nyagagesa ni mabende korose kwa kachel koda mungu tuteliso dae uchagu magbende mungu kachel kod siasa mapinyo wacho kamano kumote magi mabende yonosduka karonga jola kamano kumfulumari Mendo Facebook pages pa Duond Onagi TV, TikTok, Duond Onagi TV, YouTube, Duond Onagi TV, Duond Onagi TV Program. Wabende gijo mbole neto kamera kani program wankande kache kode picha malu kwenye Felix Mundi. Wankande kache kode dende mbendo wanabolo kandi wanigi Morina Ure, kache Jane Okeo. Gimedu sama channel mbole Nelson Mandela Okore. World of Food in Jerusalem, Dala Malay. Sapukwa chiko na kautul market mundo miyabi. Toroni kachagi watch. Mabende inyaloniso. Watchman go manyalo nyiso janeno en wan kaka oganda joluo, wan kaka jonagi support Ker William Samoei Ruto. That's the number one agenda. We need to support him nikech osechung kodwa kaka jonagi, osechung kodwa kaka joluo. Nitie gik mang'eny mosetimo to pod omedo timonwa. Nyocha ncheke recently neno ko yiero Onagi moketo kar spokesperson makoro wacho weche serikal. Mamano is another advantage. Koro wan kaka jonagi iwacho ni ng'ama gwaro toke migwaro toke. William Ruto segwaro tokwa. It is our turn mondo wagwar toke. Wachung kode. Samoro mkanye yo majan Onagi bro yudorego
kom maduong' no. To William Ruto is one sure person ma ka wachungo motegno to ok nyalo witowa, ok nyalo wewa kaka joluo. Wasupport William Ruto, wasupport serikande duto te, wasupport President PS Dr. Raymond Omolo. Nikech embe osechung' kod jo oganda joluo, ose gombo kendo dwaro ber ne oganda joluo mondo ng'e kaka wanyalo dongore kidienje mopogore opogore. Wasupport jogo duto te mantiere sirikal. Kik wago jowa, obed John Mbadi, obed Opiyo Wandayi, gi jogo duto te mantie sirikal mar William Samoei Ruto. Ne jo Kisumu East, time wasechopo. George Ayugi Mbuta is there for you. George Ayugi Mbuta is coming for seat mar Kisumu East constituency. Erokamano uru. Ombogero kamano maduong' ahinya kuom chopo wakini wadhi loso kanya kendo thuolo maber mondo chako go mbaka kamano koro gajwang' ka thuolo matin maduong' kamano maduong' ahinya. Ngiro ma bende wan godo kacha ne chako chon malo duga kamano tai channel and Steve James aka Nyakwanyore no one or to Masai. Ma and Duond Onagi.